An nyinga Florence Achieng' Obote. An ja ohala ma uso lo gi udi. An gi kambi miluongo ni Flob Limited. Flob Limited odil gi ohala mar real estate, uso lo, uso udi, property mora mora. Nachako ohala ni in the year 2023 at the field advertise akete online. Koro sami keto online tiyudo other people. Sami yudo jogi, ng'ato biro donje inbox ni aneno kiuso lo, aneno kiuso ot, lobno en pesa di, ot no pesa di, kamano. Koro seche mikono ng'ato idhi mi onyisi ni adwaro ot, ipenje ni idwaro location machalo nade. Adwaro HOMABAY town. HOMABAY town in gi budget mar pesa di. Koro mondo ifweny ni ng'ani en serious, en kako wuoyango kodi. Ng'ato samoro onyisi ni an gi lo 100 by 100 en HOMABAY town but kama ause pesa makama. Koro kikone ni an kadwan mondo akonyi timo biashara ni, mondo haus ni giri ni, adwaro ni mondo wadonje into agreement. Koro an sama wadonjo kodi into agreement wandikre mondo mi afweny ni in ng'ama serious. Ka in ng'ama serious madieri dwaro ni mondo watim kodi ohala, ibiro yie mondo wadwandikre ni imiya authority mondo atim nade aus ni lo. Number 2, ibiro yie mondo imiya documentation mar ang'owa mar lo kata mar odi. Ibiro nyisa ni magi e gik ma mega ma verify ni gini mara. Koro usnago an ause because of this. Nekech client be nyiso ni ng'ano uso lo, obiro nyisi ni ouso lo gono nang'o, changamoto mane momiyo ouso lo. Ng'ato biro nyisi ni I had loan in the bank to in aneno ka idhi vaya. Koro apadali I dispose 50 by 100 mondo atim ratnade, ayud kaka offset my loan. Ot ibiro bedo gi advantage ni it's time consuming. Chalo ng'ama idwa dhi wuoth ali, idwa dhi ng'iewo nanga, in gi wuoth. Idhi wacho ni an ka twang'o lawa, te ka dhi rwakore koda maber. Ng'ama idhi wacho ni an ka dhi e duka, tasiemo ni ma, tapimo awuok go. Koro inyalo ng'iewo ot kata inyalo gero, depending it's a priority kaka idware. Ng'ato wacho ni an gi lo, adwa gero oda, an gi materials, an kama. Koro mano ni ing'eni budget na en kama, this is the design I want, and ma kama. Ot ming'iewo kaka ma, wach na dwaro odni, an akia ka foundation mano gere ko donge, but odhi konya ni akawe piyo. Apartments ma ji nigo konyo ji income ma daily, en gi income ma piyo. Land be king'iewo embro ber, king'iewo lo kawuono kata 600, iweye kanyo for 3 years, you will not sell it at another with the same price you bought it. Ageta ma en go maduong' en fraud gi fake documents. Ali biro ira ni Flo adwaro lo, takoni ni Ali lo donge Flo adwaro ot, Ali ot ndio ka asenyisi mi biro bineno Ali document is genuine, kata ini won bi idwa ng'iewo ni neno kale, kumbe they are fake. Koro mano e chandruok ma an kaka jauslo ayudo. Aldonje agreement gi ng'ato kare ng'ani omiya gik ma fake, but kidhi e land yudo ka gimoro amora ziko sawa. At the end by the some period yudo ka gini muoch ni gimane timona cha ok en gima kama. Koro wayudo agete mang'eny e gini. Ber gini ni en kaka ohala moro, inyalo timo ohala tiyudo a good deal. Sami yudo a good deal, dong mano yudo profit. But ok en gima frequently. Mondi convince ng'ato ni ng'iew, especially in HOMABAY, ji pok understand this thing. Ji manitiere in this field are brokers. Ng'ato wacho ni an gi lo, also ni pap okotimo gimoro amora, due diligence okotimo, an gi lo, oteri papa. Koro gik miteri papa Ali si mzuri. Kidwaro ng'iewo lo kata kidwa uso lo, ki-engage Flo, bed patient. Kamano, kibedo patient, at least ing'eyo step by step. To gima ng'ato teri ka ng'wech kata Ali sani abiro nigi simu ni Ali ng'iewo simu ni miya pesa piyo. Cheje.
Gima ber itimo process maler. Iling mos kisen geja kaka Florence in bende jang'iewo. Baya. Kiki bed gi liet. Kisen geja Florence weya monda manyi. In sela kisemiya odi kata lopi na usni we bedo gi liet. Yen gej ng'ani. Bro kelo niang'o. Ok bi wuok ni maber. Samori ke yudo baya. Ma piyo. Omi fake deals. Omi fake money. Ini mor kaka iyudango. Iyudo pesa kare ng'ato woshi. Ang' ni dhi ywage choni yawa. Auso gira nono. Another thing in desperate. Ng'ato dwa uso ode. Ng'ato dwa uso lope. Lo manowinjo us kata $1,000,000 ali. Ouso lobni. O end up no uso lobni. Alufu kata 300. Jowa need to get education on matters of real estate. Ng'iewo lo gi kambi. Sani gimoro biro HOMABAY town kani Airbnb. Ji nigi dwaro mar keto ng'iewo udi magiloko Airbnb. Nikech bia Airbnb sani nigi market. Kaka ineno sani wan gi devolved government. Ka wan gi functions in HOMABAY tiyudo ka udi ji manyo udi. Koro ji nigi dwaro mar ng'iewo apartments. Ji moko be nigi dwaro mar gero apartments gi giwegi. Ineno gik makamago. Koro dwaro nitie lakini poko yarore. Ali ne won ot. Mondo mi achop iri ni Ali, adoro mondo ayusna ne client na ni ot. Ayudo chain of people mang'eny. Koro mondo mi access ka first person mayudo dhigo na odni bei mani malo matama kaka negotiate gi budget mane client otimore nade omiya and mondo mi achop kuom won ot tik ok bed mayot nekech jing'eny. Watimuru real estate business eyo makare, eyo maler, ka wakonyiso customer wa adieri, ka wanyiso gi the reasonable market price, kik wa exaggerate bei mamono ng'ato donje ng'iewo property kata timo investment. Mara mogik ni ne jo HOMABAY wachieuru mondo wang'ieuru plots, wang'ieuru ude nekech mago are investment ma nyalo konyi to your last generations. Nekech the moment ma wang'iewo udi, wagero udi e HOMABAY town, wa attract so many investors, wa attract so many people mondo donj HOMABAY and then town develop. HOMABAY can become Nairobi if people in HOMABAY are serious about real estate.